Asembo Bay boni Bontezo wacho neno Jono Gola Alventa de wacho ni Bishop wacho gima kare weche motenore kod yuago dhano oyo elder ben wacho Nasiro Jodolo kaachiel kod Alina Naoli rokamano adugo kweri Pastor Jack Ogeda. Ere ber mar mondo mi familia mi thuolo mar yuago ng'atgi nikech kawuono dhano wacho weche mopogore opogore mbui ni dagne gi bed gi horuok mondo mi kata familia mano donge pacho ka o yudo thuolo mane Raila Amolo Odinga e paunde ke majeke no kinene kendo gima ne ginene en mana sanduku mane oting'o ringre nyaka ne ochopo gikone seche machiegni 5 tok kano sebe pacho ka pod nok gibedo kod thuolo mar nene at first hand. Ere ber mar mondo mi chuthul ne familia kinde ma gintiere kod lit machal kama mondo mi gine achiel kuom jogo ma gihero maseche moko wegi. Erokamano ahinya. Gima duong' madwa wacho en ni tho kawatiyo gi dhongere en a mystery. Ok wanyal yango tere maler. En mystery ma Nyasaye mong'e gima tho en. To tho kelo buok ne dhano mangima. Kendo o disturb emotions mag dhano. Kani neno gima notimore e airport, tho Raila nyokelo buok ne jo Kenya. Kendo jok manowuotho an e dhoga omoko kaneno ka ji owuok e miechgi Nairobi ka gi tiendgi nyaka JKIA. Gicha giwuok JKIA gi tiendgi nyaka Kasarani. To kinyi mane gidhino be samoro kata chiemo ji nokotimo ang'owa ne ok ochiemo to teko ni ne wayudo kure. Point maduong' en niya emotions were disturbed. To a point ma serikal marito kue ne ok nyal yie ne ji mondo gitim gima nyalo miyo wawit kue. King'iyo ng'ama wayuago en ng'ama be nyaka mi arita kendo nyaka ywak ne serikal donje mapangi to nodwa muomo wang' serikal nikech emotions mane ji nigo. Koro gima nyalo wacho ni an gi geno ne kaka wamedo dhi kochakore kiny to koro mpango dhi bete ka emotions odok piny kendo ji biro neno Raila kendo family osiepe johera mag Raila dhi yudo thuolo mar neno ringre nikech wan kako nagi ing'eni samo neno ringre no koka merembo chako dok chien waero ka neno ringre mari koka yie ni tho adieri koro ka ywak atieko ta winjo ka chuny otimo ang'o emotions nodok piny mathin. Omiyo mano thuolo ma nyaka chiw to kendo ng'eni biro chiwe to sami chiwe security be nyaka ng'i ni wachiwe e environment moko nyal ketho kue wachiwe environment moko nyal kelo lal mar ji kaka motimore Kasarani. Omiyo mano tapani migawo ma serikal ema timo. But gimoro nitie madwa wacho kuom jaduong' ma jatelo mar piny mar Raila mosewewa niya kata wawuoyo kako nagi adieri ni Raila to konyo Kenya mangima okonagi kende maka nitiere jo Kenya ma ok ong'eyo ni Raila nokonyo Kenya mangima to kare gibiro ng'eyo ka waseike to role manyocha Nyasaye omiyo Raila motimo faithfully nyaka koro nindo en gima okonyo the entire country kabinde tek then Kenya mangima Raila otiyo negi kendo Raila noherogi kendo Raila ne dwaro kue gi kanyakla mar Kenya. Omiyo aparo ni Raila en ng'ama jo Kenya te biro yuago kuom kinde malach. Sani period mar yuage ne apani wabiro yuago Raila mo ka waseike molo kaka wayuage sani. Eka ji biro paro kuonde mane Raila chung'e gik mane Raila timo ka konyo jo Kenya. Bishop